Obila ma KISII dhi nyime gi timo nonro ne ji ang'wen michich goni otudore gi kuo mar penj madhi nyime mar klas 12. Apisa mochung' ne penj skund St. Francisca Nyamonaria e kaunti ma KISII ne ondhi ka jomoko ariyo oringo lal. Ne oyud godiechieng' manyoro ka gintiere kod otese mag penj kod simu michich ne gioro ne godo duoko ne jopuonjre. Obila ma KISII wacho ni noyudogi e cho ka gin gi simbe ariyo, desk, buge ariyo kod otese mag penj mane nigi duoko. Kuoni ichich bende ni timore e skunde 3 mopogore opogore e kaunti no. So uwezi atiweka fungia mtu mpaka kesi yake iishe. As a county on 7th tulipata incidents kadhaa ambapo watu walitaka kuhusika katika what we call exam malpractices. We had a total of 5 incidents, and I want to assure the public that hizi incidents zote 5 zinashughulikiwa. Tuliweza kupata wale wali attempt kufanya udanganyifu na they will face the full force of the law. I also want to assure the residents that mtihani bado iko intact, kwa sababu wale ambayo tuliona wamezembea kazini, kama ni center managers, kama ni invigilators, kama ni supervisors, wote tulibadilisha katika vituo hizo zote 5 na tukaleta watu wengine ambaye wako imara katika kuhakikisha ya kwamba mitihani yetu inaendelea bila tatizo lolote.